Koro wang'iyo mago motenre gi somo. Jokanyo e sekta mar somo koro dwaro mondo mi piny owacho oti kod yore mayot mogik mago mag fwaro ndach nyithindo maonge skunde. Mabiro e kinde ma pod nitiere jopuonjre ahinya to mago mawuok e gwenge ma oro okwako mapok odonjo e skunde. Kamoko bende koro oseweyo skunde nikech wach mar kech. Wayudo ripodno kowuok kuom jafwambo marwa Judith Omondi mamiyowa mathoth. Kidieny mar ariyo mar somo e tam mokwongo nyaka ne piny Kenya dogie kalenda machon mar somo ne ochakore juma ma okalo. Kata kamano, ywak pod nitie ni nitie jopuonjre ma nyaka sani pok odok e skundegi ka moko bende koro oweyo somo. E kaunti ma Kajiado, direkta mar weche somo Martin Cheruiyot koni dwaro nitie mondo mi ores jopuonjre ma koro ok odhi e skunde nikech kech kod oro ma okwako gwengego. Cheruiyot koni nitie jopuonjre 8,000 mapok odonji e klas 9 nyaka sani. Asilimia kama 75 ambao wamejiunga na kidato cha kwanza. Tuko na watoto kama 8,000 8,000 karibu 8,000 hawajaenda shuleni. Ile ya KEPSEA kwa sababu ya intervention ya Light Up Hope na serikali. E kuonde moko kaka sub county ma Nyatike bende ywak nitie ni jopuonjre ringo kuonde somo kendo donjo e kunyo mula. Nyithindo ringo high school dhi mako rech Migingo. Koro mano gilalnwa. Machielo gold in Nyatike. Ji oringo lal e gold koro ok gibi e school. Gi mnada ma ji dhi e chiro Ng'er, nyithindo ok bi e school nikech gimanyo pesa. Jokanyo mag sekta mar somo kotelnegi kod Sarah Ruto mane obago romo e boma ma Nairobi kuma ne gitwakie reso sekta mar somo e pacho kae okoni piny owacho winjo ti kod yore mayot mogik mondo mi gires ngima jopuonjre. Ministry and other agencies are able to get performance data very easily because in every place there is a chief, and within a chief there is a village elder. They can be able to get certain information in the village. In every school we have, it has teachers. So we have enough to collect certain information to start with. Ma biro e kinde ma piny owacho pod onano ni jopuonjre duto nyaka dhi nyime kod somo e chik mar 100% transition. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo nyakoro Mgajwang'